Kuyo kod lito kwako gweng' makangeswe kar chung'od bura Marongo e kaunti ya Migori kaluwore gi tho mar jaod bura machon Dalmas Otieno. Oganda oyuor dalane mar kuyo kanyakla kod familia mare kendo ywage. Jirende Dalmas kanyakla kod jogweng' mamoko otiyo gi thuolono mar timo nende kendo pare kaka jatelo mano makore kod gi weche mag dongruok to kod siro jogo ma ochando. Ni ng'ata ma jatich sirikal ong'eyo ni Dalmas ema nomedo higa mondo from 55 to 60 years. Mar ariyo, Dalmas ne en ng'ama ohero kwe. Kwene no noketo gweng' te mangima plus nyaka Migori kaka ente. The entire rungu momiyo gik moko ne timo. Dalmas kane wuoyo ka ji nitie kamoro amora ma entiere to ji ne winjo gima owachogo nikech ne en gi wisdom. Kendo Dalmas ne ok nyal donjo ka ma ok ong'iyo ni to ei miechwa gi wachal nade. Nyaka nong'i ni to wachal nade, to nyithindo chal nade, to gidhi sikul koso moro ok dhi. Oparon ma nyithi kiye mane ni Rongo momiyo nokelo NGO mar iluongo ni Children's Fund. Children's Fund otimo mang'eny ne nyithi kiye. Children's Fund ogero school. Children's Fund ofund nyithindo ma nyithi kiye. Mano waneno. Dalmas ne ng'ama ohero ohala kendo nogombo ni king'ama ngima titimo ohala, king'ama ngima iti gi wiyi. Omiyo ne na mentor, ne ng'ama ne ng'adonwa rieko mathoth. Joma ne ng'adone gi rieko sani ni kama ber. Dalmas okelo Rongo University kech no believe e somo, omiyo ji mang'eny somo Rongo. Koro Dalmas nokalo bedo jamoko, mobedo japith, mobedo jadhetho, mobedo jabura, ma ok jangunya wach, kendo ma jachiwo. Okenga auchiel go Dalmas nyocha nigo te, omiyo en ruoth. Wawito wuoyi!